Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakwa Ramogi gi weche mamoko en jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osiemo jotendari takwe ni kik gi ni kweth maundu mar Mungiki yudo teko kendo mano maduoge pachoka. Gachagua wacho ni jotendari tantiere kod ting' mar thiro njore makmago kendo kowinjore kweth no oyud thuolo mora mora. Kolose kaunti ma Nakuru, Gachagua wacho ni josiasa moko bende ne opara manyime e chwalo kweth no mar Mungiki. Gino mawacho ni piny owacho ok bi dhi nyime kata matin. The revival of those gangs cannot and will not be allowed. That particular gang we saw in this area is responsible for murder, and I want to talk to parents and our church leaders. Please talk to our young people, mostly in central Kenya, Nakuru here, Laikipia, bit of Eldoret, bit of Lodiani. I want to tell the RC and the regional team, please, that criminal gang, ikirudi hapa hii leo tibali, ni mimi na nyinyi. That gang cannot, should not be allowed an inch in this region. Kwa Ramogi jatend kweth mar Mungiki